Tan Municipal ma Homa Bay koro keto winjruok gi johala maduknigi e ginga paya mawuok Homa Bay High School nyaka osiptal maduong' ma Homa Bay mondo mi gimuk oko duknigo kendo kendgi giwegi. Ma en winjruok mano bedo bang' Tan Municipal timo limbe ne johala kendo jiwogi mar chako dar kendgi kaluwore gi chenro madhi nyime mar bero boma ma Homa Bay ne romo mar loch gwenge dwe manyien. Hali abich ne giler kwa e kaunti ma Homa Bay. Johala mani kod duknigi e ginga paya mawuok Homa Bay High School kochomo osiptal maduong' ma Homa Bay koro chako muko oko duknigi bang' notis mar ndalo abich manomigi rumo kendo donjo winjruok gi board matayo municipal ma Homa Bay wi chenro mar daro gi oko kama gisebedo ka gitime ohandgi. Municipal ma Homa Bay dhi nyime kod chenro mar golo oko dukni mogere ginga pini mopogore e bomano kaluwore gi chenro mar bero bomano motelo ne romo mar loch mar kor gwenge mibage kaunti ma Homa Bay dwe manyien. Maneja mar board no Sigara Gumba wacho ni gisechopo winjruok kod jowalago mondo koro gidar kendgi ma ok muk duknigi kendo paro mar muko containers mag jowalago eko koro ne giwerego. Kaa ok owinjo ji obede. Koro wasewuoyo kodgi mwanyisogi ni wan gi an alternative place as the county government kama ibitergie to nyaka watergie yo mochan kabisa. Koro gikuong gigolo containers, then gibiro for a fresh approval to approve negi procedurally, then watero gi kama oselosi. Koro wasewinjore waduto wamiyo gi kawuono kaka ne wawacho to gigolo these containers. Okoni chakre juma manyien johala makoro ne muko oko containers mag gi ginga paya no gibiro lalorego mar manyogi kama chielo makoro ginyalo dhi nyime kod chenro mag ohala ma gisebedo ka gitimo. From next week wangi kaka watimo approval mondo gibed resettled. Koro akwayo jowa mondo o understand ma te en gima biro dhi across the municipal jurisdiction, all the places ma okubedo designated mondo kete such kind of structures. Koro mane point kendo position mar sirkal manyalo wuoye nikech en adieri mantiere. Koro kanyalo wacho gimoro kata nadwa police jowa to ber mondo anyisgi adieri mantie to gitiyo jok matiyogo tigo. Kata odoko ne jowalago eko dar kendo muko oko duknigi to gin kod kibaji maduong' ewi kuonde makoro gidhi kete containers gi go bang' ka gisemukogi kapok oyudnegi kama chielo ma ginyalo time ohandgi. Gidwa ni mondo sirikand kaunti omany kaka nyalo konyogi mapiyo mondo chenrogi mapile kik rochre. Notice ni omiwa mar ndalo 4. Kosemiwa go ndalo 4 okonwa ni wadar. Tidar to kokoni kata ni dhi yengo container nini kanye okokoni ne dhi timo wala kanye mane gima pod omako dhogwa container to wayie ni wagolo tek to tek. Jothoth jok man kae odak e town. Kitingo container ni wati dak e landi moro matin makata kama idhi yenge container ni onge. Samori ka wikete ndara kiny kichiew to ng'ato tingi. Kwayo mar jopiny ne niya. Instead of planting trees kuma igole gik moko no. Trees and flowers. Sharamedo siptol kai. Ginyalo kelonwa a more developed structure like we see in other towns mondo wanyalo chule rent. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jopiny gweng' Malala e location mar Ujo e kar chung'od bura ma Homa Bay Town koro dak gi luoro